Gimang'eni nitie kaka wakili osewacho en ni mae to magi weche siasa. This is a political process. Kendo siasa king'iye nitie gimiluongo ni the law of international relations, kaka siasa maoko ma pinje maoko timore. Kendo kaka siasa ma pinje maoko timore, kineno kaka siasa ma pinje maoko timore, ibo fwenyo ni piny machalo Amerika iwacho ni nigi ngufu mang'eny moloyo pinje moko. Nango nikech mana the law of international politics, international relations. Koro gima apani jo siasa ma Kenya timo en ni kitimo gimiluongo ni casting doubt na regime, to onyalo ketho international relations magingo, kata jomani oko e pinje maoko nyalo neno kagima president ma Kenya ni okong'ama ji ohero, momiyo ka ji odhi e IGAD kata ka ji odhi e UN to ntiere gik me idwa miye kaka President Ruto kata kaka Kenya. Mago achiel kuom gik ma ji nyalo paro. For example, kata ka President Ruto nonego bed chairman mar the African Union, wach mar a vote of no confidence by the people inyalo tigo e yo siasa, ok yo pend chike, e yo siasa, mondo wach ni ng'eni okwanyal keto chairman mar African Union, okwanyal miyo chairman mar African Union to dalagi ji ok ohere. Wawinjore. Koro aneno ka one of the things minyalo tim en just to affect strides ma President Ruto nyalo kao in the scene of international politics. Mar ariyo, apani kani winjo clip manotugo kane Raila Odinga wacho, no wacho ni mae is an action of civil disobedience.